Nakoromo gima medo dhi nyime jogo ma kwedo sirikal mong'ere ka Linda Mwananchi ne orochore kata romo mar jogo ma keto sirikal tese mong'ere ka Linda Mwananchi ne orochore apoya bang' obila bayo iro malungo wang' e romo mar siasa mane gibago Narok. Mokwongo ne mano ne giriwore e lamo gi oganda e kanisa mar Ntulele kama ne gitwak gi jopiny ka gidwaro mondo duol matayo yiero e pacho ka IEBC oyier malong'o kambi ma idhi chiwnegi orak mar tayo yierono ka bende gidwaro mondo masinde ma idhi ti godo obed mago minyalo timnegi nonro malong'o. Hatutauziwa uoga katika nchi yetu. Katiba inaturuhusu kufanya mikutano. Tuliandikia polisi barua. Tuju wamekuwa abducted, wameshika Tuju, wamepotea na Tuju kwa sababu wanaiba hoteli yake. Mtakubali? It is shameful that the great party of Raila Amolo Odinga can go in the hands of people who have no vision of Raila Amolo Odinga. Niliona maajabu. Yani niliona kifo ndio hii imekuja. And hakuna chochote ambacho ningefanya. Singetoroka, singefanya chochote.